nyalo jonyo pimo kod nyamburko. Ma bende timore adieri ni samoro inyalo ka koro lecture moro chunyo osejok gi gini, yani koro higa ma orito mondo chopi to chunye to osejok gi gini. Osetimo research morome, osepuonjo nyithindo ma bende koro wach mani to higni gi krume mondo timra nade, an bende adhi aywe atimie gimoro. Ma bende timore Dr. Tom. Erokamano Bati. Ahero gima ja Mombasa nowacho. Wuoyo mochwiny kabisa, ma ageno ni kako wuoyo no odwaro mondo omiye ng'eyo nikech wan e gini. Nitie moko miwinjo oko kuchocho. Koro ing'eni sama ng'ato ne iye monyalo ng'isi gima nie iye, nikech en e iye. Abo magolo ranyisi achiel ariyo. Ne wan gi ngire Ouma Muga. Ok an gadieri ni sani be pod wan gi ngire moro area mare nitiere cha. E lony ne cha. Akiani be wan gi ng'ato nyaka notho pok awinjo. Wan gi ngire Anyang' Nyong'o ma sani en gavana ma Kisumu. Ngire Anyang' Nyong'o kanomi thuolo mar wuoyo e wach mar 2060 gimoro mane giloso project cha. Nodwoko wa chien nyaka ndalo manobedo minister ndalo Kibaki. Monyisowa kaka nokelonwa gik moko manomiyowa dongore maber. Wang'eyo gima notimo ndalo Kibaki dongruok ne ber. Koro ka ngire ochako many kendo sani, ngire Nyong'o dak ne manya ng'at machielo. Koro yo machielo abongiso ja Mombasa ni adier ohinga nitiere mag stagnation mamiyo ji chung jok sodi e tich. To ohinga gi ok okel gi profesa gi gin jopuonj, ok gin jomotelo. Ohinga gi okel gik makoro sani kod itemo kelnwa gi ema geng'o ne ji kachacha. Profesa go gimbe dier mana ni ji okaw gigi. Ne wan gi profesa Ngire Ogot, wan gi ngire mopogore mwasenene pinywa kae, piny luo kae, mosetiyo matek kendo osekonyowa. Kony ni pod wadware. Awinjo ka ja Mombasa nowacho ni jogi oti. Samoro wuoth nyabedo matek. Mana dieri, dhi e klas nyabedo matek, dhi puonjo nyabedo matek. To mana kaka ne nyadendi Ngire ma Migoricho wacho. Wapuonjore. Wacho ni japuonj mar mbalariany, ok en ana dhi e klas. Gini kawuono nyoro, en timo nonro, en kelo ne mbalariany pesa e yor nonro mitimogi, en ng'iyo ni to joma timo masters, joma timo PhD, inonogi kendo ikonyogi nade mondo giyud gigi. Ma ok time klas, ma opogore gi klas. Koro klas nitie ma gima ja Mombasa nowacho ber ma ang'eni laktar Wasonga winjo. Nitie kama koro kochopo to koro obo wacho ni ok, Ngire koro tie tich mar nonro, otie tich mar manyo pesa ne mbalariany, otie tich mar tiego joma timo PhD. Mondo koro wan makoro mapokwa gine mapod watindo gi matitijni. Kae to mar ariyo ni joma tindo bende miwacho ni nitiegi ok wanengi. An sani anono jomoko e masters ni tek negi maji joma weye mang'eny. Ang' wayud jogi kanye kose gol jogi ni odhi dala. Koro mano bigi manyaka wang'i ni somo nikech pesa kaka ne nyaminwa cha wacho, nikech time thuolo mar puonjruok ni tin ne jogi, ng'eny ji bibiro puonjo ka gin gi weche moko mang'eny mogajogi, iyudo ka koro joma yudo gigi bedo matin. Koro kwang' timo nonro maber, nonro ma ja Mombasa nowacho ni daero mondo anene, lakini kitimo nonro maber tibo yudo ni ng'eny jowa kopono gol gi sani to mbalariany odong' nono. Koro gigi onego tim gi chenro, ok wawach ni rach ka jomoko we tich nyaka we, miel be nyaka we maka koro mit oguro. To kik ogur e yo moro ma kiwuok ni to onge ng'adonje kar miel no. Nyaka obed gi joma donjo kar miel koko anya wacho ni bas koro maber. Koro miyo ok wawacho ni watamore wuoyo. Wuoyo iwinjo ka jatendwa wacho ni wuoyo ni maber ema loso weche gi. Nonro gi teko kel e mesa mowachi. To ji bo winjore awinja. To kichiewo to wacho ni ji ogol. Imibo gol ji tiyudo ka ndalo moko ne kano wach ni ji ogol ji wuok e tich ni igolo ji tich tiyudo ka pesa michulo gi koro onge. Koro gik machal kamagi ema koro dwaro mondo tim gi chenro. Chenro ema nyalo konyo. Erokamano Bati. Erokamano nyawe wadog kuom Ngire